en George Bati. Jauchiel osewito ngimagi e jumbe adek mokalo kaluwore kod tuo mar nyaldiema e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Machakos. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth e kaunti no Daniel Yumbwa, ji adek nowito ngimagi Mavoko, ariyo Kangundo ka ng'ato achiel to ne owito ngimane Matungulu. Migawo no koro chako chenro mag puonjo jopiny e yore mag ritruok mondo mi geng' landruok mar tuo no. The admissions, as we speak now, we have discharged all the patients. We are remaining with 6, 3 in Mavoko, level 4 hospital, and 2 in Machakos, level 5. And the deaths cumulatively, we have no new death. The deaths that occurred still stand at 3. We shall monitor the situation up to the weekend. And if we do not get any new case in Mavoko, we are likely to lift the ban by Saturday. Machakos is on the road to become cholera free very soon, if the trend that has been announced here is anything to go by. Wadhi nyime wang'e mago motende kod weche matimore gwenge ma Kisumu.